To koro mogarwakni machiegni mar bedo koda chakruok nyaka giko mag weche manyien midhiambo ma kawuono, weche manyien ma otenore gi yiero 2022. Dwoko koro oyudore nyakwara Ramogi, jatend piny Kenya manyien mabiro chamo muma. Koro ni oganda jo Kenya ong'eyo kendo irito chenro mage mag chako tich ayanga kaka jatend piny Kenya mar abich. Inyalo tudri kode namba 23600 kaachiel koda bende tudi kodwa e Facebook kaachiel kod YouTube gi Twitter marwa mar Ramogi TV. Wachako wechewa manyien, nyinga en George Bati. Kuom thuoloni duto jaloko marwa iluongo ni Belinda Adhiambo. Nyakwar Ramogi, wachak gi weche mowuok e doho. Bang' winjo bura manyocha opedhi mar kwedo yiero mar jatend piny Kenya, joyal buche abiriyo mag doho mamalo mogik ong'ado bura kendo puodho Ruto kaka jaloch e yierono e yo maratiro. Ng'etono olandi ayanga gi ogai mar bad migawo mar doho Martha Koome ma ochiwo dwoko ewi weche 9 madito manyocha ne girango e bura manochwal e nyimgi. Wuok tich tarik 5 dwe mar 9 2022 kar saa 6:06 mar odiechieng'. Joyal buche 7 mag doho mamalo mogik donje doho ka gin kod wach ma oganda jo Kenya rito gi liyo. Dwoko mar bura ewi ng'ur mar ombuch jatend piny Kenya. Joyal buchego kotelnegi kod ogai mar doho Martha Koome oyango kaka ong'ad wach ewi ng'ur 9 manochwal ewi dwoko mar ombuch jatend piny Kenya. Ewi ng'ur manochwal ni IEBC ne ok otiyo e yo makare kod lony manyasani manyiso dwoko ma uyanga. Doho e ng'eto margi okoni bang' nono neno manyicha oketi kaluwo ni IEBC ne otiyo marach gi lony e yiero, giyudo ni neno manochwal kod kweth mar Raila Odinga kod jobura mamoko ok nyis kaka lony ne otigo marach, kendo ni lony mar IEBC ne oluwore kod kidieny 86 mar chike ma pacho ka. Ewi ka bende nitie chochni e keto fom 34A kowuok e kuonde goyo ombulu nyaka e kar tang'o dwoko mar ombulu mar mbui mar IEBC miluongo ni public portal mane joma odonjo wacho ni ne ochochi. Doho owacho ni onge neno ma giyudo ni ne ochoch chenro mar chwalo dwoko kowuok e kuonde luto ombulu nyaka e kar tang'o dwoko ne jopiny mar IEBC miluongo ni public portal. Ewi ka bende fom 34A manoketi e mbui mar IEBC ne opogore kod mane ochwal aching' e kar riwo ombulu maduong' ma pacho ka Bomas of Kenya kod mane omi jochung' kata agents mag jochung' e laro kom jatend piny Kenya kaka ne joma ne odonjo ne temo nyiso doho. Doho oyudo ni onge pogruok e fom mar 34A mane owuok e kuonde luto ombulu kod mane otero aching' e kar riwo ombulu maduong' ma Bomas of Kenya. Ewi ka bende choro nyime yiero e kaunti ma Kakamega, Mombasa kod gwenge mamoko 6 ne onego chuny jogo ombulu wuok oko mar goyo ombulu e kom jatend piny Kenya kaka joma ne odonjo ne wacho, kod ka bende jakom mar IEBC ne nikod teko mar choro nyime yiero e dakika mogik. Doho oyudo ni IEBC kokalo e kidieny mar 55B mar chike yiero mag 2011 gin kod teko mar choro nyime yiero e kaunti, kuonde chung' od bura kaachiel kod wards, kendo ni choro nyime yiero ne ok ochocho yiero e yo moro amora. Ewi ng'ur ni ne nitiere pogruok e kwand ombulu mane ogone jatend piny Kenya kod e lemo mamoko, doho bende ong'ado ni onge neno moromo e wachno, kendo ni pogruok manobedo e kind ombulu manogone kom mar jatend piny kod mamoko ne owuok kuom mabuse manogoyo ombulu e ute mag twech kod ombulu manogo gi jo Kenya modak e pinje maoko. Ewi ka bende IEBC ne onono riwo kendo lando dwoko mayango jaloch kaluwore kod kidieny mar 138 kare mar 3 C kod 138 kare mar 10 mar chike ma pacho ka. Doho mamalo mogik kokalo kuom joyal buche 7 oyudo ni IEBC ne oluwore gi chike duto mag nono riwo kendo lando dwoko. Bende ni jakom mar IEBC Wafula Chebukati ne olando dwoko ok kaka en owuon to kaka jachung' mar IEBC ma chik omiyo thuolo mar timo kamano. Doho bende wacho ni pogruok manoneno e kind commissioners mag IEBC e dakika mogik kane pok oland dwoko ne ok nyal nyiso ni yiero ne otim marach, kendo ni commissioners go ne obedo katiyo kanyakla ka giwacho ni pogruok ma kamano en mano ma ginyalo loso kigin. Ewi ng'ur ni jal manolandi kaka jaloch ne ok oyudo kwand atamalo 50 komed achiel kaka kidieny mar 138 kare mar 4 dwaro. Doho oyudo ni William Ruto manoland kaka jaloch e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 ne oyudo atamalo 50 komed achiel kaka chik dwaro. Ka ging'ado wach ewi ng'ur ni ne onjaw chik kendo ni dwoko mar ombuch jatend piny Kenya ne ochoch marach, doho owacho ni giyudo ni both mane nyalo bedo ok ne nyal chocho kata rocho dwoko mar ombuch jatend piny Kenya e yo moro amora. To gin teko mage ma doho nigo kendo ma pend chik omiyogi e dwoko mar ombulu? Doho nyalo mana wito dwoko mar jatend piny Kenya moyier ka oyud ni yiero ne ok oluwore gi chik. Ka ma otimore, ginyalo golo chik ne IEBC mondo omi onwo yiero. To ka oyud ni ne onge chochni moro amora manobedo, to giyango loch mar jatelo manoland kod IEBC kaka jatelo moyier. E wach mogik ma doho oketo, doho owito oko bura manochwal gi Raila Odinga kod jobura mamoko, kendo yango William Ruto kaka jatelo manoyier kaka jatend piny Kenya mar 5 e yo maler. Bang' doho ng'ado bura ma koro tieko weche mag siasa motenore kod yiero mag 2022, William Ruto koro biro chamo muma tarik 13 dwe mar ochiko kendo bedo jatend piny Kenya mar abich kokawo kar Uhuru Kenyatta ma tieko thuolo mare mar tich. George Bati, Ramogi TV.